Mar AUC Raila Odinga opuo kuom nyiso lony manimba e kinde twak mar mjadala Afrika manjano timore chieng' tich abich e boma mar Addis Ababa e piny Ethiopia. Gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo wacho ni kokalo e twak mar mjadala Afrika, Raila onyiso piny ngima ng'eyo mare weche mag Afrika mamiye thuolo makare e telo ne Afrika mangima. Olero ni Raila ne onyiso chir mare ne jotelo mag pinje madhi goyo ombulu ne kom mar AUC ka en gi geno ne jotelo go biro go ombulu kata mabiro go ombulu e yiero no biro timo yiero makare. Orengo medo ni en kod geno ni Raila Odinga dhi loyo e kom mar AUC yiero ma geno tim dwe mar 2 mar higa manyien. Go Addis Ababa omiyo Afrika mangima gi piny ngima ong'eyo ni kuom joge te ng'ane ma wiye ler. Koro kata president moro dhi go kura to ng'eyo ni hie ng'at ma koro mako chuny jo Afrika mang'eny en Raila Amolo Odinga. Wachako sunga manyiso kido ma joluo kitgi gi timbegi Tiger Sport tarik 31 tarik 1 dwe mar 1 gi tarik 2. Gigi bro timore Siaka, timore Got Ramogi, timore Kago ka Jaramogi, timore Migwena. Ng'acha wiye ler koso ler, ng'acha riek koso riek, gicho chomo ng'acha tir. Baba ni twak mabero rucho joka mo rucho koso korucho.